Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Leta topod leta Nyakaramogi wadhi nyime gi weche manyien kama jatend piny William Ruto owuok tungo suo kod kweth makelo sirikal tesre masiko ka kwedo sirikande kowacho ni kwethno timo mana tich mar goyo koko manono seche ma en to keto maino e chwalo chenro mag dongruok e kor gwenge duto ma pacho ka. Bedo jiwo piny mondo donje riwruoge mag saga mabiro konyogi e undo omenda kendo yudo hola e yo mayot. Jeso duor nigi ler mathoth. Koloso e alap mambalariany ma Masinde Muliro e kaunti ma Kakamega e kinde nyasi mar sidho riwruog saga mashirikiana, jatend piny William Ruto owuok tung mosuo kod kweth maketo sirikal tesre konyisogi ni gionge ajenda malongo ne jo Kenya emomiyo gisiko ka gigoyo koko manono. Watu ambao hawana mpango yoyote ni porojo mingi wanazungusha. Ukiwasikiza wakitembea na huku wanasumbua watu. Wanaingia kwa masoko, wanapigia watu kelele. Hawauzi nyanya, hawauzi kuku, hawauzi chochote. Wameenda huko na loudspeaker kupigia watu kelele. Wanaenda huko kanisani, hao si wa members wa kwaya, sio wahubiri, hawatoi shuhuda, ni watu ya kwenda kusumbua watu kanisani. Wanaenda huko kwa mazishi, hata hawajui nani amekufa, anaenda kupigia watu kelele huko. Ruto owacho ni kweth maketo sirikal tesre otingo jogo mane osebedo e sirikal e kinde ma okadho chien, to kata kamano ok ginyal siemo ne jo Kenya dongruoge mane gitimo e kinde mane gine telo. Na ni watu ambao hawana track record yoyote. Mtu kama umezunguka, umekuwa waziri ya kila kitu, umekuwa katika serikali miaka 50, huna chochote. Hakuna mahali utaonyeshwa anywhere ati umefanya anything. Jatend piny bende otiyo kod thuolono e nyiso kweth makwede ni sani oketo maino mare e chwalo chenro mag dongruok e kor gwenge duto ma pachoka, ka gwenge mag imbo mar Kenya owacho ni osebero sekta mar sukari ka achiel kod chwalo dongruoge mamoko. Sasa mimi nataka ni wapashe wakuje hii Western Kenya, tuwaambie ile mumias ilikuwa imekufa, sasa imeamuka. Ile soni ilikuwa imekufa, sasa inafanya kazi. Wale walikulima walikuwa wanangojea miezi 6 walipwe miwa yao, sasa wanalipwa kila siku 7 wanalipwa miwa yao. Wale wafanyikazi wa hizo kampuni ya sukari ambao walikuwa wanangojea mwaka moja walipwe mshahara, leo wanalipwa tarehe 27 kila mwezi. Ewi weche mag riwruoge mag saga, Ruto oji Uganda maimbo mar Kenya mondo donje riwruoge mag saga mar ting'o malo kungo maggi kendo bedo gi yor yudo hola mayot, wach mane osir kod jatend migao mar riwruoge mag saga Wycliffe Oparanya. Na kila mmoja wetu ajue ya kwamba anaingia kwa sako ndio aweze kuweka saving yake, kukopa kama anahitaji usaidizi, na vile vile kuendesha mambo ya uchumi wa taifa letu la Kenya. Tumesema hii shirikiana sako itakuwa anchored on the coffee value chain. Tuone ya kwamba watu wetu wametoka kwa umaskini. Joyce Oduor, Ramogi TV. Kopogore mag siasa Nyakaramogi wach mapodo mako oganda gi buok tim mar monj manyo time kanisa